Kanye kaka piny, mae gima dwani mondo mwangi. Mokwongo, Bati. Ng'eyo Omulo kobiro kata wacho ni Nyanza wakucha. Ni jo ODM wacho ni wabodili kodi. Omulo ni, kendo jo wao ahinya. To ging'e kamentie. Ere ng'ama osedili kod Omulo. Onge kata di. Kata achiel. Ka dhi dala, an Homa Bay. Gipa ni Omulo cha nyone kabisa. Onge chieng' ma kendo gihere. Moko ng'isa ni ng'acha dhoge tek mose. Koro siasa matindo go. Yes. Kele TV ka. Nyanza wan gi demokrasia. Emomiyo wabedo ka go Omulo. To en e serikal. Ochieme serikal. Moke ni serikal. Ondike serikal. Mano wan gi demokrasia. Kendo wayie nundi. En mana ni kik wawuond jowa. Gimi penjo Bati. En wach mar separation of powers. Sani katiba wa president mokwongo king'iyo arms mag government go wan gi executive ma boss mare en president, wan gi legislature ma wan gi senate, to wan gi national assembly. Then wan gi doho. President ma sitting ok nani owuoyo marach ne doho. Takantie judge achiel mane gi problem. System gi sheria marwa en very simple. Iwacho ni Brian Weke nigi problem maromo kama ticket to petition. To petition no itere Judicial Service Commission. Ma chairman mare en president mare judiciary. Chief Justice. Tingi te cheki to ng'ato wacho mare ibi winji to wacheko kilere kosilili. Nyocha ineno Sonko nokelo petition. Nowacho ni nitie jaji moro manomiyo pesa. Dong jocha JSC obedo piny, magi ng'iye, magi okelo mare, JSC owinjo mar Sonko, gi jomoko nono. Dong nyocha oriembe tich. Kosimane kia? Justice Chitembwe. Nyocha dong JSC wacho niya, Chitembwe wayudo kagima inigi problem machalo kama oriembe tich. Ka president nigi ji mowacho ni nigi problem manie judiciary, okel nying oyiene, katiba oyiene, to koonge capacity oorne Omulo jalwedo ondikne maber ni ma nigi problem, mano chamo pesa, mane wamiyo pesa kama, mano kwelio, mano timango, tikele Judicial Service Commission, tikele petition. Ingeni problem mar jogi en kipindi gi uongo. Kiwinjo kong'isi ni nitie jok ma supply chumbe, nitie joma supply bepe, nitie joma supply dhoudi, nitie joma supply. Adwa ni iji penjri niya, jogo en ng'agini, nikech okenin to kenan, kendo wang'egi. Jogo mowacho go wang'egi. Sani pesa miwa ineno pesa ni mia time adiledi ineno pesa magikawo ni mane gi ng'adi kapok jaji ong'ade. Pesa no king'iyo mar serikal madoni person of the year ilongo ni National Housing Corporation ok finance. Gikia kama pesa nitie. Kipenjo gi kipindi, kipenjo gi paukwa, pakawa, saani ya mchele, yani pesa ni ikawe tonge ng'amunge kamo the year. Ineno ng'amati mo contract ya, ng'amati mo contract, ineno ng'amati mo contract ya, ng'amati mo contract chule. Winja ano kil adwa ni winja ineno jagedo cha mia oba duoko ineno contract adwa ni winja contract cha kagi setemo advertisement jagedo ma developer timo proposal tingi se Bati yido tich tingi se geda ibro chudi ogi chudi e mawanda koro ng'ani gedo jogi gima gitimo gidhi e bank to gichung'ne ng'acha kaka surety, gichung'ne ng'acha kaka kisungu iwacho niya gin ma gichung'ni garanta. Serikali ni garanta. Koro kizungu kubwa. Kagi sebedo garanta, pesa cha idhi e bank tichule gi bank. Koro pesa bing'ado wani emodu wapenjo do Omulo itere kanye iwinjo Bati ineno pauka pakao moneno wacho no mano